Riwruok ma kedone ratiro ma jok ma mine medo kwayo jotelo mopogore mondo med jiw arita ma jok ma mine pachoka. Magi ne giwacho e kinde mane gibago romo e kar jot ma jalup County Commissioner ma Kisumu Central Lang'at Bosek. Lang'at ojiwo ni kaka tend arita gibiro neno ni gitiyo makare kendo jiwo arita ni jok ma mine, kendo medo wacho ni gibiro medo ber arita kwe e kaunti ma Kisumu. E wi mano, gimedo kwayo ni buche duto manie doho mondo mi oyal mapiyo mondo mi jogo moterogi e doho kik chunygi tho. We'll be able to bring this kind of violence down. So we are encouraging everyone, members of the public, members of other organizations to come forward, assist us in addressing this violence. We also urge the members of the public that once they report cases to the police, they should be able to provide enough evidence, and we discourage them from cases where you say, this is my partner, we do not want to proceed with a case. Ade chaka kwayo ni cases manie court kinyalo timne gi piyo piyo mondo inyayudo ni ng'ato solve case mar GBV kata mar femicide for around ata 5-10 years. Ido ka jomoko be giamua ni wanto case ni okodo endelea go. Chuno wani wadok wadhi dak gi jogo mosebedo ka goyowa, jogo mosebedo ka inyowa, to eventually wayudo issues mag inego wa e utegi. Ka warango chien kae, DCI nogolo report ni kuom ndalo prochiko gi waselalo mon prochiko gabiriyo e lwet either chuogi kata osiepgi machiegni kata wedegi machiegni, ma osetang'o ni adiera ka warango kor ute kata kor dak ntiere gaps mantiere, to nwabiro kae mondo wagoya network makende kalure gi weche reporting of cases. Ka warango Kisumu kende wan gi cases 3, Mario nosetimre Manyata gi achiel manyocho timre Korando, to wabiro mondo wayuag mondo warang ni solution mane monego bedni wabedo godo.